Oluoch Edwin wacho ni the world is very difficult. Hai, wadhi mbele. Oganda jo Kaksingri ma Nairobi ochako kenge mag biro kanyakla kendo konyo jowetegi mochano koting'o jolo weche mag somo kod ting'o malo yuto mag joma mine. Agilose kinde romo margi Nairobi gikoni dhod Kaksingri osedong' chien e weche mag dongruok kendo thoth nyithindgi motieko skul donje weche mag lupo nikech onge mag omenda ma ginyalo dhi godo e kuonde tiegruok. Giluwo ni lek margi en neno ni kara mine ojiw kokalo chakonegi ohelni matindo manyalo loko ngimagi. Riwruogno ojiwo jokanyo mantiere kod lemo kod nyalo mondo mak lwet nyithindo e kor gwenge mondo mi gikelie lokruok madwarore. Ma welfare makonyo ji, ka in gi liel ka, welfare ni konye, ka in gi chandruok mar hospital, welfare ni konye, ka in gi wach school fee, welfare ni konye, ka in gi chandruok mine pesa matindo ma ginyalo chako go ohala gi gik mamoko bende watimo. Inwang'o ka nyathi kotieko skul, onyalo mana dhi e lupo. To wan kod ogendini mopogore opogore kani endi maka wariwore, wan gi jopuonj kani, wan gi lawyers kani endi, wan gi doctors kani endi, ma ginyalo kelo wigi kumoro achiel kendo gikonyo nyithindwa mondo odonj e sikunde mopogore opogore. Koro jasiasa moro amora manyalo yie biro geronwa Kaksingri, ok wanyal tamore tiyo kode. Mano emomiyo wantie achiel nikech jasiasa be dwaro ka ji nie riwruok. Riwruok mar Kaksingri Welfare Association gi focus target margi en maendeleo. Ging'iyo kaka ginyalo uplift wamama, joma ntiere gi small businesses, kata nyithind wamama gi kantiere opportunities to imiyo